achije ariyo magin moko kuom rawere ma itudo gi wach monjo jofwambo weche mago ochike kaunti no ngeso mokalo. Achije jogo magin Roberto Uma mabende ong'ere gi nying mar Oledhi kaka Baga koda Wycliffe Wasonga Ogola ne omaki kawuono kokalo e pedha masani obila dhi godo nyime mar mako achije ma itudo kod timno. Komanda mar obila e sub county ma Homa Bay Sami Koskei oyango meko mag achije ariyogo masani ogeng'ne gi tesendo obila ma Homa Bay ka okoni pod gidhi nyime gi luwo ndach achije mamoko. Jogo makeno ne ratiro mag oganda e kaunti ma Homa Bay okwedo wach monjno ka gikoni obila mondo mi okaw okang' mapiyo mar dhi achije te ma itudo kod monjno. Aher mar kwayo jendewa ni kik wayie ti kodwa e yore mag kelo lweny kata kelo koko e kindwa nikech wan jogo mong'ere. Ne en wach malit kane wayudo wach chieng' Jumamos ni jofwambo kod keyo matiyo Homa Bay County ka ne dhi mbele gi shughuli gi mag tich e hotel achiel kaendi miluongo ni Tourist. To jende moko wuok odhi o attack joma ne nie tijgi magin mane tich magitiyo 24/7. Ok en gima ber nikech sama watimo timbe machalo kamagi, ng'ama wahinyo no biro dhi osiptal, in be mihinyo no kokawi oteri e serikal ni dwa yal kodi, ibiro ti gi pesa mang'eny ahinya. Tim giri mitimo mondo kelni nweng'o. Dhi monjo ng'ato ok bi miyo wawala, okethonwa nying county, to county ni en kama kijende osebedo katimo tije mabecho kendo gimoro ji. Omiyo wadwaro ni action okaw mondo gino kik nywand nyingo jende duto manie Homa Bay County ka, mondo ng'e joma richo gi joma beyo. Odhi nyime duol mochung' ne joratich